Joten migepe Musalia Mudavadi ne ochiwo migao mar kit chwech ne jaten migao no Laktar Hannah Cheptumo. Migao mar Mudavadi nomako kuom thuolo mar dweche 9 e yor kojolo. Mudavadi ojiwo Cheptumo ni gin kod geno ni obiro chwalo tijno kendo miye nying manyien mondo jo Kenya owinj bera mar migao no kendo neno lokruok e weche mag lwenje mag kit chwech mamedore pachoka. Cheptumo ka donjo e apis okwayo sir motegno ka okwayo jokanyo duto mar neno ni lokruok makare oneno ne jo Kenya kokalo e migao no. We look forward to you propelling the ministry and giving it a new profile, giving it greater visibility, so that the Kenyan people can feel the impact of what it does. You will play a very pivotal role in helping promote the image of the country and grow tourism in our country. Culture, the arts and heritage involves young people, it involves all family. Again, it involves what has been passed down to us as our heritage. So it is quite a very heavy assignment, and with your support, with support of the whole government, we shall definitely realize the objective for which we were called to do.